Wamedo timo mos ne jogo duto ma owito ngimagi kod chang mapiyo ne joma pod medo yudo thieth. Kaluwore kod mano en ni piny owacho koro olando ni chirni duto mantiere bath apeyni mondo odar kaluwore kod masira no malondiani. Kamano bende ochiw chik ne NTSA mondo ket tipo mabende mako kaka geche tiyo kaka nyakla kod pimo geche kod joriembo. Obila bende onyis mondo otim apedha ne joma riembo ka omer ka duol mar EPRA tidwaro mondo onon tesende mauso mo ma oko puodhi. When I think about what has happened in Londiani, I shudder because all the markets from Mariakani to Voi to Mtidwande to Salama to Kikope to Salga to Londiani to Fortenan to Moroni up to Busia, they are along the road. Why? Because roads are agents of development. They spur economic development in a community and in a country. They are a very important factor in economy. But now, everybody is selling their goods next to the road. The bus stops are exactly next to the road. People are talking and having stories next to the road. Your Excellency, with your support and the support of county governments under intergovernmental framework, ninaomba tuondoe masoko sote na bus stops from the highway ingie ndani, Your Excellency, ya the marketplace. Kambi mar okumba